kako yude yoro ledhi moro tudruok mane monego bedi David e kind japuonjre kata student gi lecturer mare kinde ma koro nyathi odhi e skul kacha mar mondo mi osom. Tudruok no beni gibedo ga beda moro mana machiegni mar kaka ang'ei in lecturer ting'eya. En tudruok moro mar ni ong'eyi ok moro ma miketo maji moro ma un go mopogo. To ma sana sana wanene ga kuom nyiri gi lecturers. At ni joma wakeni gine ma gibedo ga gi tudruok moro e toko bado. Emi yudo ni ng'ato en oko kata obiro e class to biro mana kadi chiel. Obiro mana kadi chiel to kasta penj no gik tiyudo ken malo. Iyudo ken kata gino obari ndasi luar tete yudo kokalo. Koro tudruok mar lecturer gi japuonjre to onego bed mar ni ang'e kaka an David mabet aduoko ga penjo mana pano romo to moro machielo chao kata ni mar nigo ne lecturer sime apani kokin class rep to nego bed ni mani weri ok seche moko lecturer no puonjo gimoro to kiwinjo makare to koro idwaro clarification moro kose nango Felix. Gima temo wacho kendo tudruok mar lecturer gi en ni obed ma yo makare ing'eni sami